Irio nade jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Ma en chenro mwago e gambaka kendo ang'iyo fuoni mopogore opogore mag del, kidienje mopogore opogore mag del. To kwang'i gi ang'iya wakelo nyaka lakteche molony mondo mi wafuoni e matut ma wang'in to ginyalo bedo kod chandruok mage kod kaka inyalo konygi. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio. Yena mondo mi arwake obonyiso wa nyinge en wuod kanye kaeto wadonje to kachiel kachiel koka ketho sa. Machiegni daktari. Studio kendo kawuono mar mondo mi atudra kod wago mbaka yore mag tuoche kod daktari erokamano wadhi mi thuolo machielo mondo mi wachak warwaki kendo kata kamano gima duong' ka ni en chandruok mamako joma mine kendo mako nyaka joma chuo. En chandruok minyalo geng', en chandruok minyalo thiedhi. Ponono ni oseyude inyalo thiedhe nang'o to en ang'o matimo wuoye mamako joma chuo nyaka joma mine. Ma en twak mokadwa nubai kata matin. Kata kamano adwaro ni mondo mi twagni kik wakete aketa ni sani emwarito mondo mi ang' wachak penjo laktar sa sama laktar ochako go kodwa mbaka to ichako wuoyo kodwa kokalo Facebook page, ichako wuoyo kodwa yore mopogore opogore kaka SMS mondo mi kaka sa medo sudo te kaka twagni bende medo dhi nyime. Kaka joma mine mano kakelo mana ranyisi matin nono to ka isekonyori nitiere ga yomyo moro mar leche manyalo bedo kaka joma chuo kaka higni medo sudo kata kotende kaka tuoche mopogore opogore thoro mako ng'ato yomyo moko thoro bedo kuonde mopogore opogore mag del ka yena mondo mi kora rwak daktari ayanga onyiso anyinge en wuod kanye kaeto wadonjo achiel kachiel e twak. Erokamano Ruth, amor kendo mar chopo studio mar tudruok kod jowinjo ka wago mbaka e yore mag midhieche mag tuoche ma wabedo ka gi kacha. Nyinga Ken Otieno, an ja Homa Bay Kocha in specific to sani antie Nairobi. An a physiotherapist by profession. Ni ng'ama ok ong'eyo ng'ama physiotherapist en jalony kuom thiedho tuoche motudore kod fuond, leche, rem ma nyalo yudore e fuonde kod weche motudore kod obwongo. Tiende ni physical elements. Koro gimora mora ma is physical, watimone physical therapy. Tiende ni watiyo gi yath to kwati gi yath ayanga to watiyo gi yore mag kelo thieth ka watiyo gi yath achiel kachiel. Kamano. Yore mag kelo thieth ka okoti kod yath achiel kachiel. Tiende ni yore mag physiotherapy kata yore mag ruecho bende en yo manyalo kelo ngima. Mano en achiel kuom gino ma seche moko watiyo godo kaka yono mag thieth physiotherapy. Kamano. Daktari, adwa ni miwa topic makawuono. Diher mondo mwago mbaka kotende kod ang'o atemo ngeko ne johera mar chenro ni leche manyalo bedo mayom kuom joma mine, manyalo bedo mayom nyaka kuom joma chuo. Thor wache nang'o ka? Kawuono da wuoyo matin kuom pelvic floor dysfunction. Tiende ni leche leche masiro bladder dhi oko maduong' kod ma hold mfuko mar nyuol. Tiende ni humb. Magi leche mayudore e bwo piny ma seche moko bedo gi chandruok ahinya ne joma mine to ken joma mine kende to kata ne joma chuo bedo gi yomyom mag lechegi. Koro iyudo ka ng'ato nyalo ng'isi ni en gi tabu moro to king'iyo tabu ni ok en tabu mwaka moro to en tabu motudore kod leche. Koro wawuoyo kuom yomyom mag leche mar bwo ich. Tiende ni piny mar ich ka. Kamano. Koro wada wuoyo ahinya kuom leche yomyom mag lechego. Kamano. Koro ni pelvic floor muscle dysfunction. Unyalo bedo gi yomyom, onyalo bedo ni en gi ridruok moro ma ok ni kare to magi nyalo affect kaka wa function kata kaka dende watiyo. Ahinya kaka wanyalo wacho yore mag dhi oko matin, dhi oko maduong', ng'ato nyalo bedo gi tabu nikech yomyom mag leche. En area note. Kar oko matin kar oko maduong' kar dag nyathi uterus tiende ni en area no mana pani kaka wandike e screen kanyo donjo maber mokalo nyakwara mugia jwang' en pelvic floor to oting'o leche mang'eny mopogore opogore. Daktari wacho ni nyalo ridore kata nyalo bedo kod yomyom. Tiende nitiere kaka onego bed ni obedo. Wachaka ne pelvic floor wantiere kod picha moro daktari ok ang'eyo ni ma en mondo mi
mi imulnwa godo mana matin mondo mi oganda uyud gima wacho kama dhiye. Kwa wuoyo kuom pelvic floor, tiende ni mano time wa describe godo leche motudore kod piny ich. Koro yore adek ma leche gi konyo gin gikonyo keto kata geng'o bladder Inyalo chunga dok. Bladder ma kawang'iyo kae ni bladder mano kar dag lach kod komachielo wanyalo kor gine maduong' oko maduong' kae be nitiere sphincters. Koro nitiere 3 sphincters. Koro sphincters gi ma en vaginal area, one gi anal, and then there is a urethra. Koro kaka ng'ato dhi oko matin gi oko maduong' kod seche ma ng'ato nyuol, leche te muting'o magi te ema waluongo ni pelvic floor muscles. Nikech king'iyo mae te chalo kikapu to pinyne kae oginene chal ka gima nitiere a sling moting'e malo. Koro leche te ma oriwore mating'o gi malo gi te ema bedo ga gi yomyom seche moko ema wacho ni pelvic floor. Koro gin leche mantiere bwo piny makonyo ting'o bladder, makonyo ting'o ginene oko maduong', oko matin, youth kar nyuol, mago te. Koro leche go ka gin gi yomyom seche moko kelo tabu ema kawuono wada wuoye kuome. Koro ina short e yo machiek gi dhok machielo mwaluongo ni pelvic floor muscles. Ilere maber mokalo kendo wantiere kod picha manyise maler e TV mari, tiende ni leche momako gimora mora mantiere ka piny dendi kama akamoting'o kar losruok maduong', kar losruok matin, dhod nyuol, area no te, mano e pelvic floor, mano ema wawuoyo odiochieng' ma kawuono, yomyom mare kata ridruok mare, kata kamano boketo maino e yomyom mare. Daktari, seche wawacho ni entiere kod dysfunction kata entiere kod yomyom kata ridruok, ma watemo wacho nang'o? Nikech ero waseneno pichano kaka en, waneno tije ni onego bed ni osiro kuonde mopogore opogore mag del, kaka kar lach, kaka kar oko maduong', kaka kar nyuol bende onego bed ni otegno mondo mi omake maber. Dysfunction kata yomyom mare kata ridruok. Kuom dysfunction en gino ma ok ti makal, tieni ok oti kaka onego bed ni otiyo. Chutho kaka sewacho tij lechegi en mar riwo kata geng'o dhoth mar lach kod dhoth mar oko maduong' kod kar nyuol kae. Seche ma yomyom, seche ma ok oti maber, tiende ni functionality magi te kata tijegi te dhi bedo maonge, nikech chutho ok onego bed ni kimodho pi to bang' dakika mathis isedhi oko. Pigni nyaka bed e dendi matin, mag seche moko dhi to budore kama onego bede mi waluongo ni bladder no, kaso bang'e kopong' e koko dhi oko. Tibiro iwinjo kidwa dhi oko. Tinyalo yudo ka ni ine seche moko ma bladder ok opong', en gi pi matin kata lach nitiere iye matin, to ibet abeta kama to kichung' tiyudo ka idhi oko matin. Koro seche midhi oko matin ka ok ni in gi ikruok mar dhi oko no, mano wanyalo luongo ni incontinence. Seche ma incontinence timore, achiel kuom gima nyalo miyo mano timre en ni kopo ni leche ka nigi yomyom, koro mano e dysfunction. Mar ariyo, mano nyalo timore e oko matin kata mano be nyalo timore e oko maduong'. Koro seche ma leche go yomyom ok nyal geng'o mano mwaluongo ni pelvic floor dysfunction. Kamano. Wang'e ne kar dhod nyuol ka kar nyuol ka kar oko matin, wacho ni oko matin wuok awuoka, pukore apuka, oko maduong' bende nyalo wuok awuoka nikech leche go dhi mobedo mayomyom. Wang'e te nang'o manyalo miyo matimore. Koro wang'e ne kar nyuol ka, to ka te nang'o matimore, daktari? Ka entiere kod dysfunction. Dysfunction mantiere kanyo, leche gi te gitudore, gitiyo tich moro achiel. Seche ma dhodh nyuol ka nigi yomyom mag leche gi, ng'ato biro bedo gi tabu kaka iyudo ka ng'ato kaka ng'ama miyo kata ng'ama dichuol ok nyal timo hera yono makare. Nitiere ni leche ka yomyom, koro onge gima nyalo timore kanyo. Koro kuonde adek go bedo gi tabu. Ni ng'ama miyo ahinya ibiro yudo ka leche go ok nyal mako, koro gibedo gi
ok ni ng'ato ok nyal bedo gi yo mar timo hera yo no makare kamano kata riwruok yo makare mano waboduoge bang'e matin yie wateni gi kidi mana matin nono nikech en gin leche mopogore opogore githoro bedo leche mar nyalo romo adi kiko kidhi matut ahinya kose en achiel mopedhore momake maber no gin leche mopogore opogore nitiere e picha moko matemo yango but nitiere adek kuomgi ma nigi nengo ahinya ahinya but ng'eny gi te gisiro pek mar bondich gi piny koro wan gi moluongo nying achiel moluongo gi to waluongo ni Laveta Ani so Laveta Ani ni en wan gi Bulbosponginosus mokoro nyinge ma seche moko ok wanyal winjo to wanyalo kete machuok ni gin leche mopogore opogore masiro dobed magi daktari gin magi koro leche adek moluong ni Laveta Ani tiende ni giting'o malo seche ma elevation bedo tiende ni gikonyo mondo mi organs mantiere within the pelvic area ok dog piny koro gisiro koro adek ka ema most important no moluongo ni puborectal, pubococcygeal and iliococcygeal. Koro coccyx to en tailbone tiende ni chogo mwabede ni koro giriwore chogo no to gibiro to the pelvis mbele koni koro seche ma gin gi yom gikelo ng'ikruok kaka wa control lach kod oko maduong' kamano erokamano nya daktari leche go gi dhogi mag science go tapani wawe gi kanyo mondo mwadhi adhi gi mwanyalo winjo mayot mondo oganda oyud konyo koro mago to e kuon ma tabu bede king'iyo koni mbele kae inyalo chunga king'iyo kae gi ka magi koro leche ma mtiere kon ma left kon ma right to gitimo tich achiel koro seche ma gin gi weakness ibiro ka opening in these areas bedo affected and contraction margi kaka gi diyore kata gi yawre bedo gi tabu koro seche ma giyawre yo maber kata gin loose o ginyal geng'o gimoro amora matimore in these areas koro yom mag leche gi kelo tabu ne ng'ato koponi en gi shida aina no kamano kakineno e screen kakineno e TV ni nyakora Munge Jwang mane kamwa wuoyo odiochieng' ma kawuono en yom mag leche masiro fuoni mopogore opogore mag del daktari wacho ni chandruogni mako joma mine to mako joma chuo bende kata kamano ong'eny kuom jomage kuom joma mine kos kuom joma chuo kose nena 50-50 onyalo mako joma chuo to nyalo mako joma mine e kidienye maromre yom mag leche to king'iyo ahinya jogo man gi high percentage mag bedo kod tabu ni en joma mine joma chuo be nyalo bedo kode to seche moko gibedo kode at advanced stages kaka koro higni niang'e ma ng'ato nyalo chako bedo kode but under normal ages average age iyudo ka joma mine karibu atamalo 50 to ma kendo yudore tok nyuol en achiel kuom gino mamiyo joma mine nigi higher percentage moloyo joma dichuo koro mano kipenjo tanyalo duoki ni joma mine nigi tabu ni ahinya moloyo joma dichuo kamano joma mine nigi chandruogni mang'eny moingo joma chuo makoro oko matin wuoka oko maduong' wuoka samoro korka yor nyuol ka abende nyalo bedo kod tabu kaka daktari nowacho ni nyalo kelo chandruoge mang'eny ahinya e udi joma mine kod atamalo 50 gi wiye kipimo kod joma chuo de bede ni ang'o manyalo miyo leche gi bedo mayom kuom joma mine kachiel kod ka joma chuo kik dhi mabor bang' thuolo machuok nono to adwa ni wang'ia ni to en ang'o manyalo timore momiyo leche gi nyalo bedo mayom momiyo kik isude Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 83 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, akinguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 *447# to get Nakupenda Mpenzi. Alot marangina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lo ng'ich ne seche te kata umodho mana maber. Tungine no ka one take a strong connection. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Debede ni ang'o manyalo miyo leche gi bedo mayomyom mane wantiere kane pok wadhi e yueyo. Daktari kanye ma wantiere mondo mi oganda wa ong'e ni to seche ma leche go bedo mayomyom debe ni ang'o motimore. Nikech seche ma koro ng'ato nyalo bedo piny to oko maduong' wuoka oko matin wuoka weche mag timo hera ka bende niwacho ni nyalo kelo chandruok ma bende nyalo kelo chandruok e family kata e keny. En ang'o manyalo timore ma miyo ng'ato nyalo bedo kod chandruogni? Ahinya gima kelo chandruok ni ka kuongo kuom joma mine, achiel kuom gi en obedo ga postpartum, tiende ni tok nyuol sechego ma miyo yach leche mag del sana mag pelvic floor gibedo a bit elastic. Koro seche ma gibedo elastic to tok nyuol iyudo ka gibedo gi yom. Mano nyalo kelo achiel kuom gi tok nyuol. Mar ariyo, nyuol nyalo bedo ma normal, nyuol be nyalo bedo through CS kata bero. Koro seche motimne leche bero, ahinya pelvic floor muscles gidhi bedo gi yom. Mano be nyalo kelo mano. Nyathi ka duong', seche ma ng'ato onyuol nyathi to duong', hinyruok moko nyalo bedo kar nyuol kanyo. Mano nyalo dhi miyo leche ka barore kata yiech, mano be nyalo kelo rem. Kopogore gi mano, ratil mar del seche moko ka in gi ratil mar del mang'eny nyalo dhi kelo pressure nyalo kelo pressure lechegi mami lechegi chak bed gi yom mok nyal ting'o dendi e yono makare. Machielo ntiere behaviors moko nyalo bedo godo kaka joma chuo nyalo yudo ka ng'ato riembo mtoka to oa Mombasa biro Nairobi to en gi aja ma dhi oko to oko dhi oko. Koro bedo ni ok idhi oko no is strain mar muscles ka. Baadaye bang'e nyalo kelo ni tabu. Tiende ni iketo gi koro gi bede gitiyo tich moko nego be ni gitiyo. Mano be nyalo kelo tabu. To mano nyalo yudo ka ng'ato chako bedo gi ich mokorore nikech leche ka bedo mojing. Koro ginyal yawre no yo makare. Machielo accidents nyalo kelo tabu aina gi. Kopogore gi mano, wan gi tabu be mada ket kode mwaluongo ni fistula. Fistula ni be nyalo kelo ni tabu ma mi ibed gi yom mag leche gi. Machielo jo sports, nitie sports ma waluongo ni gymnasts. Koro jok matimo gymnasts seche moko gitimo overstretching exercises. Koro exercise ma overstretch be seche moko nyalo kelo tabu. Nido ka muscles dhi overstretch koro yuare koro bedo very relaxed. And then of course seche moko be aina yedhe mwatiyo godo
moko maluongo ni muscle relaxants mago nyalo kelo to kopogore gi mano to neurological disorders machal kaka ni ng'ato nigi Parkinson, tuo maluongo ni Parkinson kod seche moko igni be nyalo miyo ng'ato bedo gi yom mar lechegi. Koro lechegi kosebedo mayom koro ibedo gi tabu ni chako bedo ni in continence, ok inyal control lach, ok inyal control oko maduong'. Koro mage achiel kuom gigo manyalo kelo tabu ne lechegi. Kamano. Ipimonwa kacha ni tok nyuol ne joma mine seche ma ng'ama miyo ting'o ich dweche 9 leche ka yware kendo ginyalo bedo ni gi strain mokalo. Koro tok nyuol samoro ok ginyal dok e wang'e, koro gibedo kod mbekni kata yom nyalo kelo chandruogni. Ne joma chuo bende kapono ni mako oko matin kata oko maduong' aming'a nyalo kelo chandruogni, masirni kata accidents mopogore opogore. Kama daher mondo mipim na daktari ni ratil mamalo mar del. Moko gita understand kenda winjo kaka di to ratil mamalo mar del nyalo miyo leche gibedo mayom nade. Kaka gibedo mayom en kaka gibedo strained. Tiende ni ing'eni lechegi mostly chal gi ine mwabede. Between the pelvic bone, kaka no bedo describe kacha, kibede kind bam ni kama, lechego ema hold anything ba. Emosilo dendi. To seche ma dendi nigi pek mang'eny, actually ma en the lateral view ma ogoye ka malo kabiro piny. Koro chal ni lechegi mibede. Koro seche mibede lechegi to weight be ni malo, tiene ni gisirore mang'eny. Koro seche ma gisirore mang'eny no, ginyalo bedo gi yom nikech pressure bedo malo. Koro seche ma ingi ratil man malo, i overwork kata imiyo gi tich matek. Mano be nyalo kelo mbekni, to nyalo kelo tabu ma koro ichako bedo incontinence. Kamano. Gimoro mar chandruogni ka bini ratil mamalo mar del. Chandruogni ka bi ratil mamalo mar del. Manyiso ni nitiere kaka onego bed ni ji ng'iyo ratil mar del. Ratil mar del, BMI onego bed ni wang'iyo yono makare nikech almost gimoro obed diabetes, obed blood pressure, obed tuoche mang'eny otudore kod ratil mar del. Kamano. Daktari kaponono ni ng'ama miyo oakonyore kata koko oakonyore, iwacho ni gik mang'eny bende nyalo kele kata kaka higni bende sudo kod weche makamago, kata ng'ama dichuo nyalo bedo kod chandruogni mag yom mag lechegi. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bede ni gimoro rach. Achiel kuomgi inyalo bedo mana ni in kamoro tifuolo. Kifuolo tichako winjo ni ndeng' mar lach, kata ndeng' mar pi. Inyalo bedo to kama ibedo no kiwuoke to ne ok ing'eyo, tiyudo kaka mibedo no otimo pi. Mana achiel kuom ranyisi. Mar ariyo, kong'ama dichuo, seche moko teko mar riwruok kod ng'ama miyo nyalo chako bedo ni lal, koro onge. Kod ok inyal hold lach, inyalo winjo ni dwa dhi layo, to ki holde, ok inyal holde mal period of time. Mago ranyisi moko ma inyalo neno openly ka ng'ato ok ong'isi. Inyalo bedo abeda tiyudo ka mago timore, control ionge godo. Fuola ni miyo inyalo dhi oko matin kata oko maduong' without your ka ok ing'eyo. Kamano. Wantiere ka kod picha moro ma nyakwara Mogejwang' inyalo ng'iyo moko kuom ranyisi kaka Dr. Ken pimonwa. Kapo nono ni ifuolo katijir tiwinjo ka gima intiere kod ndong' mar pi kata onyalo wuoka mang'eny mar oko matin kata mar lach. Iwachonwa kacha ni rem mar onding'. Nikech nitiere riwruok e kind lechegi. Mano be nyalo kelo, inyalo winjo rem mar onding'. Seche moko inyalo paro ni en shida mar onding' to ok en shida mar onding'. Kasto nitiere be nerve motudore kod onding' kod lechegi. Koro seche ma nerve no bedo affected, inyalo chako bedo gi tabuni. Kamano. Daktari kipimna ni gini obiro ga stages kata levels, kose nena gimoro matimore atima dichiel. Ma ipopo ka chieng' moro achiel kichieo to kifuolo kata kijir tipo mana ka iseolo pi kama ni fuole kata kama ne jire. Onyalo chakore matin. But over time, kaluwore gi weakness, kaka yom medo bedo mang'eny, to medre. Koro ok otimre dichiel, to timore mos. Kaso be luwore gi gimokele. Inyalo yudo ni ng'ato nigi enlarged prostate. Ka ng'ama nigi prostate problem, biro chako mos. Tiende ni en makoro ndeng' mar lach biro ka ok ong'eyo.
but onyalo winjo seche moko to seche moko bira ma ok ong'eyo. To over time ka enlargement obedo mang'eny to dhi bedo gi ndong' mang'eny. Kata koro dhi oko matini biro bira freely ma ok onyal geng'o. To komachielo ka wach ni kod jok mamine moa nyuol kata man gi issue mag fistula, mano to nyalo timore atima sechego. Tokeno inyalo yudo ka koro ibedo gi yom mar lechegi. Koro opogore, ok en standard ni onyalo bedo stage ka stage. Kuom ng'at achiel onyalo chakore mos kuom ng'at machielo onyalo chakore dichiel. Koro ok en gi standard manifestation. Obiro yono mopogore kaluwore gi gino mokele. Wacho ni injury machalo kaka accident mago be nyalo kele. Wach ni kantiere tear kata ng'ato nigi collapse mar dag nyuol. Kapo ni collapse mag dag nyuol odhi ogore piny, uteral collapse, mano be nyalo dhi kelo pressure immediately, to mano nyalo interfere gi muscles kaka gi contract, kaka gi control kar lach kar dhi oko maduong'. Koro ok obi stages. Luwore gi gima kele. Kamano. Daktari, pimnwa ni seche ma ng'ato osechako neno ranyisi gi. Nyalo bedo ni jir dichiel, tiwinjo ka kati fuolo iwinjo ka gima iolo pi. Samoro bende ka ifuolo to bedo kiwinje. Wanyalo bedo gi one off, teneni otimore tima ka dichiel, koso te katika nosetimore kamano intiere kod chandruok, intiere kod yomyom. Ok wanyal wacho ni timruok ne dichiel no means ni in gi problem. Ng'ini seche moko be ng'ato nyalo bedo gi stress kata obedo overpressed. Imadho modho pi mang'eny, madho gik ma pi since morning nyako dhiambo, tisebedo ki hold lach ni idhi ok iyudo thuolo. Koro the only chance miyudo en maybe late in the evening. To kata ka pok ochopo kanyo ti igir pressure madhi build a stomach nyalo dhire, mano nyalo timore. To mano ok wanyalo wacho ni en yom. To ka en gima timore sa ka sa, to en gima repeated, to wanyalo wacho ni mano koro nitiere tabu kamano. Koro miyo ger dichiel to mano timore, ok inyal wach conclude. Nyaki observe komondi, ka en gima timore sa ka sa, nyaka koro ing'e ni ma nyalo bedo yom mag lechegi ema kelo ni tabu. Kaito bende luwore kod kaka ya gigik mese kaka isebedo kiwuotho, isebedo kimodho pi madho nyuka, isebedo kimako oko ni kuom thuolo malach mokalo. Kijir to nyalo wuok. To kotimore sate makata pi mang'eny mimodho onge, to kanyo koro ne gichak pande bede ni ang'o matimore. To timore ne joma chuo, otimore ne joma mine bende. Thoth ne joma mine tok ka joma mine osekonyore. Ok ang'eyo ni nyalo tim nang'o kata nyalo geng'e nang'o ka ng'ama miyo pok okonyore, kata kamano mano wabiro donje bang'e matin kisenyisowa kaka itimo diagnosis. Alright, diagnosis mag tuochegi, mokwongo wakawo history ma jatuo. History ni mabiro ng'isowa gima timore kod step mwakawo mar thieth. Koro diagnosis kae wan gi yore mopogore. Wanyalo timo physical examination. Bang' ka wasekawo clinical history, tiende ni wang'eyo jatuo ni osenyuol didi, nonyuol e yo mane, notimo CS kata nonyuol in a normal position, in a normal delivery, osebedo gi tabu moro amora e pelvic, ka ntiere kata onge. Koro penjogo nyalo miyo wang'eyo ni to en ang'o. Kasto ng'eyo ni lechegi yom kata ok yom, jatuo wuon bro ng'isi ni experience magi. Otiende ni seche ma blada opong' kata dag lach opong', ok onyal dhi oko. En oyudo ko odhi oko sa ka sa. To maybe nonyuol 3 months ago, to ma osebedo ka timore. Koro ing'e ni mano, king'isowa mano, to watude gi nyuol ni cha. To ka ok isebedo gi accident, mano be history bro ng'isowa ni mano ok en. Koro kopogore gi mano, to nitiere imaging examination mwatimo. Inyalo tim ni MRI.
mar ngiso koponi okin gi history mar nyuol no, wanyalo timo MRI mar ngiso the structure mar pelvic, tiende ni leche go wang'iyo ni position gi chal nade, ka en gi tie gi tuo moro, nikech wanyalo bedo gi tuo moro e pinyi ma contribute to mano, ko inyalo tim ni MRI, inyalo tim ni ultrasound kod physical examination be achiel kuom gi nyalo bedo ntiere gima watiyogo miluongo ni speculum. Kod speculum ni en ibor wake kanyo either in the anal area kata in the vaginal area, mangisowa kaka the inside of the wall chalo. Inyalo bedo ni ntiere gi kuot moro madhi put pressure, inyalo bedo gi swelling kata kuot moro iye kanyo maketo pressure e muscles gi. Mano be kwa tiyo gi machines go wanyalo ng'eyo. Koro yore mwatiyo godo to kisemiyowa history to wa decide. Koro inyalo bedo MRI, inyalo bedo X-ray, ultrasound, mago te yote mwanyalo tiyo godo. Kamano. Ta inya maduong' makonyowa en history. History mar problem ni. Koro wa decide ni to mane mwakao kaluwore gi gima waparo ni tabu ni nyalo bedo. Ntiere gimoro ma daktari wacho ni history ka mowacho ni gitiyogo ahinya, ibo penji ni senyuol didi kaka ng'ama miyo, ni gitudruok mane. Bende nitiere thieth, ka thieth nitiere, thieth chal nade. Moko gi mathoth bire kidieny mar 3, kama wadhi yaw line bende mondo mi penj laktar, nikech mane thoro wach ka ni wapenj laktar mondo mi wabed kod ngima makare, omiyo kik isud kata matin. Royal Mabati Factory Limited, kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende, chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende, wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Omera Ajit, bende nyingi mar adiere na Ajit, koso ini wuondo jite kae, ero inchunga ne kanyo, ng'ani koro dhi kanye, ipondo kanye. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Baba gi William Ruto emano kele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Nadko ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo. Chapni mar chwalo nyime ripod Nadko sechako neno bang' Raila rem kao kom mar AUC. Besides them supporting us out there,
we feel that the expertise can be useful here in Parliament. Duond buche mag Azimio yudo lemo madito mag komiti mag od bura. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Jochiw thieth mane ondiki e bwo chenro mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi machakore kiny. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'eyo yomyoma mar leche mamako piny ich, gimoro amora mantiere piny ich, mana kaka inene wandike screen waka. Dr. Ken nitiere studio ka kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Gigo manyalo kelo chandruogni en ratil mamalo mar del. Seche ma nitiere kod ratil mamalo mar del, pressure no te dhi bedo e lechego. Seche ma iyudo masira, nitiere kod tuoche kata chandruoge kaka fistula, inyalo bedo kod yomyom. To ka isekonyori kaka ng'ama miyo, inyalo bedo kod yomyom mag lechegi. Tieni gin gik mang'eny, to bende nyalo bedo kod gik matindo tindo manyalo kelo wich kuot. Nikech samoro idhi kamoro ibet isendisori maber, kichung' to kare oko matin kata oko maduong' osepukore oselwar. En chandruok ma onego bed ni yudo kaka inyalo geng'o. Ka nitiere kod penjo moro amora kik ibed kod wich kuot, daktari nitiere studio oboduoki. Nawinjo kimulo kacha ni kar history ka upenjo ga ni ng'ato osenyuol didi. Ma nitiere kod tudruok mane gi lechegi daktari? Tudruok mag lechegi kaka nawacho ni lechegi gin be magisiro kaka nyathi bet. Seche ma nyathi obede e ich kapok onyuole gin gi rasir, gin gibedo kaka rasir. To ibo yudo ka seche ma ng'ato nyuol dichiel, diriyo, didek, luwore gi kaka yawruok mar kama nyathi wuoke obedo. Koro ka yawruok kanyo nyalo bedo madiny, to lechegi nyalo bedo gi yiech. To ma nyalo bedo ni timore kuom ng'ano manyuol safar mokwongo. Koro ma ibo yudo ka ng'ama nigi history mar bedo ni onyuol safar mokwongo, mano nyalo kelo ne tabu, nikech iyudo ka diny mar lechegi nyalo ina ka usimb Pascal kati wadi nyime. Kamano. Pascal, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Mano Pascal. Kora penjo kama. Ng'ama dichuo ma kamoro kuma bede kuma na kalo ya muya moro wuok ni. Muya ma en oko matin. Ni kuma na ko wuok ni kachalo bika gima i mor okonto. Onyalo wono dhi oko to i sala kagima mura kanyo ero ma. Manyaka joko no jinsi alkagima ngi sida. Ma be na ina chiel kumano ero. To be nitie chiemo ma ng'ato nyalo chamo manyalo geng'o mano. Ka ogolo gas. Kugolo gas. Muya masik wuoka kala. Anyanya kuom joma chuo. Ma bende nyalo bedo yomyom mag lechegi koso mato mana chandruok machielo yore. Mano nyalo bedo achiel kuom yomyom mag lechegi, nikech in totality gi geng'o gimoro amora minyalo wuoke kanyo. Koro aparo ni kotimo exercise maber, mano nyalo bedo ka en gima timore sa ka sa, nikech onyalo timore dichiel, mano ok wanyalo wacho ni en gi tabu. Lakini ka en gima timore sa ka sa, mano nyalo dwaro mondo mi one daktari mondo ng'e ni to lechegi owuon gin man gin gi tabu, koso tabu nyalo bedo ni nitie e ich. Nikech at the rectal area be nyalo bedo ni gin gi issue. Koro the contraction mar muscles gi, kaka muscles mag rectum contract, kopo ni contract yuno makare mar geng'o kanyo, ng'ato nyalo bedo gi tabu no. Yena ka usimba, Nancy. Nancy, hello, penj laktar. Hello, Ruth, Iriyo. Ariyo machiegni. Amba ariyo maber. Machiegni mami. Asetuora, ariyo mara boro nyaka kawuono. Nato ge bata to pide kata dwa dhi oko matin no to kago kata ndama chiel dakika to oko no se ma wuok na. Koro kanyo ni en shida mane? Kete mana ka daktari dhi miduoko kendo idhi yudo konyruok. No yudo stroke, otho abath. Tinde kata ka oko matino hewe, oko nyal go kang' achiel. Koga go kang' achiel to poka osiwuok te. Seche ma ng'ato nigi stroke affect muscles, oketo leche bedo gi yomyom. To seche ma leche bedo gi yomyom, gikawo bath del konchiel. To mano kotimore tielo, timore bat, seche moko timore bat lenda wang' konchiel. Koro
being ni nerves obedo involve, wan gi nerves ma control be lechegi moluongo ni pudendal nerve. Koro seche ma nerve no nigi tabu, mano nyalo kelo ne yom ma control no. Koro en exercise minyalo tim ne exercise koneno jolony mag women health, physiotherapist man gi lony e women health, nyalo konye timo exercise gi mamano bed gima koro ok en tabu anymore. En gima normal, otimore ga ka ng'ato nigi stroke. Correct, but en gima inyalo tim ne thieth. But koponi pok otim ne thieth, onyalo bedo assessed to wang'in to en muscles, koso en gimoro mopogore gi mano. Kamano. Daktari, ka pod wadhi nyime kod simbe kachiel kod twakwa, moro wanyalo donje weche mag thieth, wang'eni to kaponono ni chandruok nitiere, thieth thoro chalo nade? Kwanyalo chako kod samoro en miyo ma oa konyore, thieth chal nade? Ka en jagono mantiere kod ratil mamalo mar del, thieth chalo nade, daktari? Thieth, wan gi yore adek mag thieth. Achiel, kapok idhi nyime anyalo kawo simb Kennedy Kain. Yes. Hello, penj laktar? Hello? Machiegni penj laktar? Iluonga ni na penj ere kaka daktari nyalo yudore e kipindi kod mondo konyo wach wan achiel kuom jok ma hinyore to onge jok ma nigi lony mar leche e Kisumu kuondegi. Koro napenjo kaka onyalo tudore kode ko anyalo yudo kony mondo omanye dipok okonyo. Inyalo nyisowa mana matin nono ni nitiere kod chandruok mane Kennedy? Olalna to wacho mano wabro wuoye ka watieko. Abro miyo gi contact. Ni ipenjo weche mag thieth. Weche mag thieth luwore gi gima okelo tabu ni. Mokwongo awacho ni wan gi yore adek mag thieth. Wan gi yore mag yath minyalo mi ng'ato matiyo godo. Wachi ni koponi lechegi gin gi yom to moro en gima rem emokelo. Ng'eto inyalo mi yedhe mag rem, inyalo mi muscle relaxants kata thieth mag pelvic inflammatory disorders kamage makelo tabu. Mar ariyo wan gi surgical intervention, mag bero. Koponi en gima chalo kaka accident kata maybe noyudo nyuol to mane mokelo yom ka kata nentiere yiech mar leche, inyalo timne bero kata inyalo kuoye, mano be nyalo kelo wamake kar surgery kanyo akawie simb Linda. Hello, Linda, penj laktar? Hello. Machiegni Linda, penj laktar? An mara biro ga sama attend. Kata sama tieko attending, koro akiri mong'e. Mari biro nang'o, ang'o matimi Linda? Linda? Wacho mana ni mari biro ga. Ang'o matimi ga Linda? Mara biro ga sama tieko attending. Kata sama attend. Linda, lalno kang'eyo kinyalo make. Aparo ni onyalo bedo the issue mar incontinence, mine godo seche ma attend in the period times. Mano to it could be related gi cramps. Cramps magich seche ma ng'ato attend ka nyalo affect abdominal muscles ma extend to pelvic area. Koro mano could explain gimomiyo mano timore seche ma attend. Tiende ni koponi obedo gi cramping, it can bring about the stress, and then when one has stress, mano be nyalo kelo ne mano. But mano ok wanyalo wacho ni en pelvic floor muscle weakness. En a coincident, no timore seche ma en kod mo attend no. Kamano. Ne wantiere kar ka weche mag thieth, wayudo kacha weche mag yedhe ma inyalo chiwo, yore mag bero. Ani wacho ni wantiere kod kidienje adek mag thieth. Kidienje mar adek ne nang'o? Kidieny mar ariyo en bero, minyalo tim ne ng'ato ka en gi issue sana ka issue mar fistula. Kopogore gi mano to wan gi exercise nikech en yom mar leche. To samora mora ma leche nigi yom to wa rehabilitate gi, watimo ne gi exercise. Nitiere exercise ma specific mwaluongo ni Kegel exercises. Koro exercises gi kopono tim gi to miyo leche ka bedo gi mijingo, kasto ng'ato bedo gi control. Kech inyalo yudo ka iwinjo kidwa dhi oko, to ok inyal hold. Tiende ni leche ok nyal ridore mageng' dhi oko matin kata oko maduong'. Koro exercise mwatimo gi konyo mar
rido lechegi. Koro wanyalo tiyo gi yor exercise, wanyalo tiyo gi yath, wanyalo tiyo gi bero. But thieth ka thieth biro luwore gi gino ma okelo tabuno. Inyalo yudo ka ng'ato nigi prostate cancer kata cancer mar prostate na. Mano koro ibiro timne, inyalo timne bero, kaso kosetimne bero mano biro reduce yom mag lechegi. To bang'e no, kosetimne bero, tikete exercise ma miyo lechega bedo kod mijing'o. Kamano. Aneno ka nitiere kod matin ne dakika 3 mondo mi chenro ni orum. Kapok orumo Dr. Ken olonya e weche mag physiotherapy, weche mag ruecho kaachiel kod weche mag exercise. Nikech chandruogni thoro mako joma mine, anga onyalo demonstrate mana matin kaka joma mine nyalo timo exercises gi, kata kaka joma chuo nyalo timo exercises gi ka watieko chenro ma kawuono. Seche mopimonwa adwa ni chikiti maber nikech inyalo tiyo kode mondo mi iket lechegi obed motegno, kik ibed kod chandruok e ndalo mabiro. Kata ka pono nitiere kod chandruogni, inyalo chako timo exercises gi seche ma ikori ne manyo thieth moramora ma onego bene yudo. Daktari, watieka ne kod exercises. Koro exercise gi nitiere demonstration mana keto kae. Ng'eny gi gin exercise ma deal kod pelvic, tiende ni nungo kae kod piny ich. Koro kwa ng'iyo ka achiel kuom gima ng'ato nyalo timo ko en gi tabu ni, onyalo kawo pilo to onindo gi ng'eye. Kose nindo to odolo tiendege to keto pile kind tiendege. Seche mokelo pilo kind tiendege odiyo. Onyalo diyo bang' dakika 10 to weyo, bang' dakika 10 oweyo. Onyalo timo mano okinyi, otimo godhiambo, otimo dipar. Mana achiel kuom exercise monyalo timo. Mar ariyo, konindo kuom ging'eye, oting'o nungone. Oting'o nungone malo. Seche moting'o nungone malo ni, leche mantiere pelvic area gi stretch. Koro mano be nyalo kelo mano. Kopogore gi mano, onyalo riwo tiendege dichigi koni gi koni, korieyo, seche monindo gi ng'eye cha, to oting'o gi malo, to duoko piny. Koro koting'o malo to duoko piny, mago be nyalo konyo mano. Mar adek, onyalo nindo gi bathe, to yawo bamne, to duoko, oyawo to duoko. Seche moko be kobet, onyalo chalo ng'ama chur, ng'ama dhie chok matin kata chok maduong', to obiro winjo ka leche ka ridore. Koro kotimo mano pile ka pile, biro miyo lechego bedo gi ng'iyo mar bedo mojing', to mano be nyalo konyogi mondo mi gigeng' dhi oko matin kod oko maduong'. Koro mano just a brief of gik manyalo tim. But ng'eny gi, koponi koro wabedo achiel kachiel kod jatuo, wanyalo demonstrate kamano. Ne mulo kamoro kata ni Kegel exercises? Kegel exercise. Pimno ama bende mana matin nus dakika kanyalore. Ema wawachogi. Kegel exercises go, en achiel kuom gik ma wachogo. Tiende mar diyo tielo. Iketo tielo koni tiketo pilo kind tiendi. Tidiyo matek, ti hold. Gidiyo tiwe dakika seconds moko 10, tichaki weyo. Dakika 10 tiweyo. Tigole, tidiyo, inido kod bathi. Kinido kod bathi, inyalo ting'o malo kod piny. Inyalo rieyo tiendi, ti idolo chongi kabiro yo kori. Tiweyo, idolo kabiro kori kama tiweyo. Koni gi koni. Koro, those are simple, like mago exercise matindo ma ng'ato nyalo timo. Makonyo rido. Kopogore gi mano bentiere machines mwatiyo godo. Koponi wayudo ka inya korka nyuol kae nigi tabu mar rido leche man kanyogo. Nitiere machine mwaluongo ni biofeedback. Koro biofeedback ni bwanyalo keto kanyo madhi contract muscles kendo bro konyo mondo mi gibed motegno. Kamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? Ne jano manyalo dwaro tudore koda, sani antie Nairobi atiyo hapa Il Medical Center. Namba magi nyalo yuda en 07 23 92 41 09 0723 924109. Koro tudruok man godo kod jowetega ma nigi lony e women health kod pelvic floor muscles. Anyalo tudogi kod jowetega man kuond mopogore opogore, kacha Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori. Mago te anyalo tudo ne jogo ma ok nyal chopo kuma antiere. But kopogore gi wuoyo makani, kwa romo gi jatuo achiel kachiel, wanyalo ng'eyo yono maber manyalo konyo gi godo. Tabu ina ni ong'eny to ji oling kode. Koro
thieth ne nitiere. Jogo man gi tabu aina ni kik gibed gi luor, kik gibed gi wich kuot mar approach medical professional, inyal konygi. Mano Dr. Ken Otieno, iwinjo kako pimonwa kendo kako puonjowa en chandruok mang'eny mokalo daktari erokamano makende. Ane Ernest mabedo chung'ne weche picha e studio kaka achiel kod jogo mochung'ne taya kachiel kod duol erokamano makende. Ne director na Lindsay erokamano mathoth. Ne producer na Papecho Koth Nyameja erokamano ahinya. Ne in jahera mar chendo ni kik will mar timo exercises go. Ging'eny mokalo anichiere moko ma daktari biro pimoni e yorewa mag tudruok mapile pile TikTok. Omiyo kik iwe moko imanyo wa kono bende wantieri. Luongani Ruth Otieno, oriti masane. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medalia pesa. Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon